Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano kuom ng'uono kod hera manadi motimo odiochieng' ma kawuono. Mondo nyadichiel kendo janeno kendo jawinjo mara, warom kodi mondo walalre kuom wach manade ma Nyasaye keto chunye odiochieng' ma kawuono e Lolwe TV ka kuom thuolo makende ma Ruoth omiyowa. Chunya mor kendo mor ahinya nikech jawinjo osebedo ka ugona sim kendo ka uwuoyo koda kinde duto kuom wach manade ma Ruoth oseora ka. Wachno osemiyo abedo mamor kendo akawo thuolo makende mondo aduog kendo e TV ka mondo awuo kodi kuom wach ma Ruoth keto e chunya. Ruoth ne miya wach monego akelni godo okinyini to wafulni nyinga iluonga Leonard Omondi, aja Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde, but Ramunde School kanyo, gweng' miluongo ni Agoro, kanyo ema aye kendo kanyo ema onyuola. Gie sani tatiyo tich Nyasaye Nairobi ka e piny mar Dandora kendo Ruoth osetimona ng'uono mar tiyo tich Nyasaye kanyo kuom ng'uono kod hera mare. Ka ok kamano to yie mondo wasom kodi Muma mondo nying Nyasachu onwang' duong' nikech Muma e teko, Muma e nyalo, Muma e adiera mar Nyasaye. Yie mondo wasom kodi Muma e kitabu mar Luka 8 kare 40 nyaka 48. Luka 8 kare 40 nyaka 48. Yie mondo wadhi kodi e Muma. Ka in kod Mumbi, kaw Mumbi mondo wasom kanyakla mondo nying Nyasachu onwang' duong'. Muma wacho kama: Kane Yesu oduogo e loka machielo, ji mathoth norwake gi mor nikech noyudo nitiere noyudo girite giduto. Eka ng'at moro ma nyinge Jairo mane jaduong' od lemo nobiro kanyo mopodho piny e tiend Yesu, mi okwaye mondo odhi kode, nikech nyare achiel kende ma jahigni 12 ne tuo ohewo. Kane Yesu oyudo dhiyo kuno, ji ne othung'e koni gi koni. To dhako moro ne ni kanyo mane iye osechwer kuom higni 12. Kata obedo ni nosetieko mwandune duto kochulogo jothieth, to onge kata achiel mane nyalo thiedhe. Nosudo gi yo kang'e Yesu momulo riak lawe, kendo gikanyono rembe nochok. To Yesu nopenjo niya, En ng'a momula? To kane ji duto okwere, Petro nowachone ni, Ruoth, ok ing'e ni ka jogi oluori koni gi koni kendo githung'i? To Yesu nowacho niya, Kata kamano ang'eyo ni ng'ato osemula, nikech awinjo ka teko owuok kuoma. Kane dhakono oneno ni ofwenye, nobiro kokirni mi opodho piny e tiend Yesu. Eka nonyise mana e nyim ji duto kanyo gima ne omiyo omule, kendo kaka ne ochango mana gi kanyo. Yesu nowachone niya, Nyara, yieni ema omiyo ichango, dhiyo gi kwe. Muma machielo wadhi somo e kitabu mar Jakobo 1:6 wacho kama. Jakobo 1:6 wacho kama: To ka ikwayo to nyaka ibed gi yie, ma ok iriwo gi kiawa kata matin, nikech ng'ama riwo gi kiawa chalo ka paka mar nam ma yamo tugo kendo tagore. Ng'at ma kamano kik par ni diyud gimoro kuom Ruoth, nikech en jahubagabaga kendo ok oketo chunye e gimoro achiel. Nyasachwa moklo, chuny ogoyoni erokamano, chuny omi duong', chuny opaki kod okinyi ma kawuono mikelo e Lolwe TV ka mondo awuo kod janeno kendo jawinjo misemiya. Ruoth, kuom ng'uononi atimora nono nikech ing'e malong'o ni gima ni kuoma madami jowete to onge. To Ruoth, achiwora e lweti na an mana gir tich, yie mak lweta, yie miya ng'uono, yie miya teko, kendo yie wira nyadichiel kendo nikech oganda mobet mondo owinjigi. Nyasaye, kimako lweta mitiyo koda kaka gir tichni, to nyingi biro nwang'o duong' kendo abiro paki kod chunya te, nikech in e genona, in e tekona, in e nyalona. Ruoth, atimra nono to maka mondo ikete ka jatich gir tich mari mondo nyingi onwang' duong' e weche duto e hapi e nying Yesu ma Jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara, Chunya mor kendo chunya goni Nyasaye erokamano kod okinyi ma kawuono ma Ruoth miya mondo wabed kodi e mesa kendo mondo wawinjre e wach achiel ma Ruoth ne dwaro mondo ikaw odiechieng' ma kawuono. Chunya mor ahinya kuom wach Nyasaye ma wasomo kendo nagombo ni Ruoth nomiya wach ma nagombo mondo akel yo makende. Ruoth ne ora mondo anyisi noseneno ka ji ng'eng kendo dhano malame to bende ng'eng, ji malame kata joma manye bende ng'eng ahinya. Ji nyalo bedo mamanyo Nyasaye ji mang'eng, ji ma jomopogore opogore. Dhano dhi e kanisa lakini pok gineno ber Nyasaye. Dhano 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 dwaro mopogore opogore to keche pok gineno ber Nyasaye. Dhano dwaro gik mabeyo kuom Nyasaye to ji mang'eny pok oneno. To Ruoth noora mondo awach ni in kod an ma jawinjo kendo janeno mage ni wach manade mane odwa mondo wawinj e kinde machalo kama mag Pasaka ka dhano sherekea Pasaka mar tho kod chier mar Yesu Kristo. E kinde ni Ruoth ne ora mondo anyisi ni en ni ohala to ohala no inyiepe, en ni ohala ma pesa mitiyogo mondo nyiep kodo en pesa miluongo ni yie. Ruoth no ora mondo anyisi ni yie yie eminyiepo kodo kuomi. Ka nitie gima duong', ka nitie gima lich minyalo nyiep kodo kuomi, to en yie kuom Yesu. Yie minyiepogo kuom yie, gima giminyiepogo ma ka ng'ato dwaro gimoro kuom Yesu to nyalo yudo en yie ma ng'ato oloso mondo orom kodo kuom Yesu kendo okaw kodo gimodwaro. Yie e gima e pesa minyiepo kodo kuom Yesu. Kendo nadwa Ruoth oora mondo awuo kod joge mondo joge olos yie minyalo nyiepo kodo kuome. Ka ng'ato oloso yie kuom Yesu, to ng'ano nyiewo gimodwaro kuom Yesu ma onge shida. Dhano nyalo loso pesa mang'eny makanie bank. Kendo kinde duto kata ka ng'ato odhi e bank, taneno ka nitie bank moro manitie executive kar jomonyalo, joma tek tek, joma nigi pesa madongo dongo. To Yesu owacho mondo awach ni joma kawuono ni kata kodoko ni dwaro gimoro kuome, to wach malich madwaro mondo ng'ato ong'e manyalo nyiepo kodo manyalo luongigo e kom mar executive kocha en ka in kod yie to yieno nyalo nyiewo gima duong' kuom Yesu. Ka ng'ato ni kod yie i wach moro amora modwaro kuom Yesu to pesa minyiepogo maduong', pesa minyiepogo mar jomomoko midwaro jomwandu kuom Yesu ok en pesa ma ng'ato nigo midhi mitero e bank. Giminyiepogo maduong' kuom Yesu en yie. Kendo mano e wach manade ma Ruoth oora mondo awuoye en ka ng'ato dwaro timo kode ohala, ka ng'ato dwaro mondo odhi mabor, ka ng'ato dwaro mondo one lokruok e ngimane, to mana kuom yie kende. Ka ng'ato oloso yie kuom wach manade mokale, to ng'ano biro neno teko mar Yesu. Ka ng'ato oloso yie kuom wach manade modwaro mondo Yesu otimne, to ng'ano biro romo kod Yesu. Ka ng'ato oloso yie, wach moora mondo awuoye kod jawinjo kendo janeno mara ni Yesu wacho nawachni ne en nyiepo kode. Ka ng'ato ni kod yie, yie en pesa malich ma ng'ato nyalo nyiepogo kuom Yesu. Yie ma ng'ato oloso nyalo miyo ng'ato nwang' gima oongogo. Yie ma ng'ato oloso mwawacho ni yie en bedo kod adiera ma onge kiawa ni gimidwaro ibiro nwang'o. Kichomo Yesu kod yie ma onge kiawa niwach midwaro idwaro kuom Yesu tibiro yudo kiloso yie. Koro kuom mano wach madwa mondo ing'e ni nyaka ilos yie yeka ibiro nyiepo kuom Yesu. Joma ng'eny osewuotho kod Yesu higni mang'eny to pok onwang'o gik ma gidwaro nikech gionge kod yie. Ji mang'eny osewuotho osetiyo od Nyasaye lakini ber mar warruok pok ginwang'o. Joma ng'eny osewuotho kuonde mopogore opogore to pok gineno ber. Ma emomiyo Ruoth oora kawuono ni mondo awach ne ng'at janeno kod jawinjo mara ni en kuome kanyo nitie gik minyiepogo. Giminyiepogo en yie ma ng'ato loso. Gimiloyo kod lweny en yie ma ng'ato loso. Giminwang'o kod okwe en yie ma ng'ato loso. Giminwang'o kod omwand en yie ma ng'ato loso. Gimoro amora midwaro kuom Yesu, ka ng'ato oloso yie makende to ng'ano nwang'o gimodwaro. Ka ng'ato dwaro ngima kuom Yesu to ng'ano oloso yie makende to Yesu kelo ngima. Ka ng'ato dwaro kwe kuom Yesu to ng'ano oloso yie makende. Giminyiepo kodo kuom Yesu ok en pesa, ok en lewni, ok en joming'eyo, ok dwa ng'ama mako lweti. Gimidwaro kuom Yesu en yie. Mano e wach ma Ruoth oora mondo awachni odiechieng' ma kawuono ni currency mitiyogo mondo nyiep kodo kuome en yie. Ka ng'ato oloso yie kuom Yesu to gima ng'ano koso onge. Mae wach manadi mabiro godiochieng' ma kawuono, e kinde machalo kama, e kinde ma wanie Pasaka ni, nitie ng'ato nyalo paro jowete, higa osechomo kama wachome, wachiegni chopo e nus mar higa, to nyalo bedo nitie wach manadi mosesandi kuom higni mang'eny, nyalo bedo nitie lweny manadi mosesandi kuom higni mang'eny, nyalo bedo nitie wichkuot misekale mosesandi kuom higni mang'eny. Wach ma Ruoth oora mondo awach, nitie gima inyiepo kodok kuome, to wach minyiepo kodok kuomeno iluongo ni yie. Muma mwasomo kod odiechieng' ma kawuono owuoyo kuom mama moro. Muma wacho malong'o niya, ni Yesu kane nie tich mane otiyo mar konyo ji, kinde ma kawuononi ka wawuoyo e Pasaka to mowacho ni Nyasaye nohero piny ahinya, omiyo nochiwo wuode ma miderma ni ng'ama oyie kuome kik lal to nwang' ngima ma nyaka chieng'. Nyasaye nohero piny, omiyo nochiwo wuode. Koyien ka wuoyi nobiro, Nyasaye wuon okwongo loso yie ni Yesu Kristo ma wuode ma be en Nyasaye kobiro kuom nyithinde to nyithinde biro nwang'o konyruok. To Yesu no wuon kokel to bende obedo kod yie ma onge kiawa. Obedo kod yie ne en konyruok mara kod mari, kendo yieno notere modhi odhiyo odhi kiwango manoyie kata ka rembe mane olo piny, noyie kata ka wichkuot ema ne imiye, noyie ni gimoro amora madwa timore mondo otimore, to mak mana ni kokalo kuom yie moyie kuom Nyasaye obiro kelo konyruok no piny. Ruoth oora mondo anyisi odiechieng' ma kawuono ni yie mibiro bedogo e gimoro amora mipango, yie mibiro bedogo e gimoro amora midwaro biro keloni konyruok. Ema mwasomo adwa wuoyo kuom mama mane osebedo kod ich machwer kuom higni 12. Mama nobedo ka iye chwer higni 12. Ne en dhako kaka mon moko, to mama ng'ama iye chwer ne en dhako mane onge kod mor higni 12. Ne en dhako mane onge kod kwe higni 12. Ne en dhako mok onyal budho kama jowetene nitie higni 12. Ne en dhako mok nonyal bedo kod mor mare ma dhako higni 12. Ne en dhako manosedhi asara mang'eny kodwaro kaka onyalo umo remono mondo rembe kik nen kama ji nitie. Ne en dhako ma lwang'ni nosebedo kaluwo higni 12. Ok nonyal bedo kama ji nitie. Nokoso osiepe higni 12. Dhakoni aruf mane wuok kuome ne en aruf mok ne bene higni 12. Dhakoni joma ne nyalo sudo machiegni kode ne gin joma tin higni 12. Nokalo wach matek mak noonge kod kwe. To Muma mwasomo wacho malong'o ni dhakoni ni chandruogeno notemo jochieth mang'eny, notemo ajuoke mang'eny, notemo joma nyalo konye mang'eny. Ji nowachone weche te gima nyalo bedo ni kelone chandruok, to notemo kod rieke higni mang'eny to ok nonwang'o konyruok. I chandruogeno noloso yie moro. I chandruogeno noloso yie. Owacho ni yawa wach ni omuoma, asetemo go pesa na to ka neno maber, wadene noweye mang'eny nikech higni 12 kichiedho ng'ato mondo iye owek chwer, to iye chwer achwera. Ng'ama ne dikonyo ne onge, osiepe noweye, chalne kata chuore ne nyalo weye, pesa ne oonge go nikech ang'o? Ok nonyal dhi e tich kindeno nikech iye chwer. Nochiemo, lakini chiemo manochamo ne ok nyal kelone konyruok. Dhako ne koro nyalo bedo kata dhero nodhero nikech ang'o? Gima nochamo ok ne konye, hali manokale nomiye kata wasiwasi mang'eny. Osiepna, Ruoth oluoyo kuom dhako moro. Nyalo bedo ni in ema Ruoth oora kuom wach mikale kodiochieng' ma kawuono, nisebedo kikalo i wach moro ma mayi kwe, isebedo kikalo i wach moro ma kata joma disud kuomi onge, wach mikale kata joma disud machiegni kodi mondo wach kodi onge. Ji osewuoye moweyo, ji oseng'adone rieko mool. Mama ni Muma wacho ni ji notemo mondo ong'adne rieko mondo onwang' kaka donwang' konyruok ma mare, to notamore. Ji notemo mondo ong'adne rieko mondo onwang' gima dikelne kwe, notamore. Notemo te modok obedong' kende, odong' nyamasi, ng'ama mak lwete onge. Muma wacho ni odiechieng' moro nodokie chunye kosechanwang'o chandruok maber. Odiechieng' moro nodokie pache mowacho ni koro achopo mwisho. Odiechieng' moro nochopo kama koro kodo ng'ama ng'adne rieko onge, ng'ama sud bute onge, ng'ama dikonye onge, ng'ata ang'ata noringo moweye. Nyalo bedo janeno kod jawinjo mara nodiochieng' ma kawuono ma wantie ni ji te oseringo moweyi, ji te oseringo moweyi. Ng'ama joma nye miga pesa koro onge, joma nye ng'adonega rieko onwang' ka rieko gi orem te. Muma wacho ni ajuoke kod jothieth notemo mondo onwang' ka nyalo kony mamani to ok ne nyal konye. Wanyisi jowetena, nitie weche moko manyalo temo kod rieki, inyalo temo gi ng'eyoni, inyalo temo gi sombi, inyalo temo gi osiepeni, inyalo temo gi jomoluori, to ng'ama nyalo konyi onge. Odiechieng' ma kawuono Ruoth oora mondo anyisi nitie wach manade madwaro mondo ng'ato olos yie, yie ratego, dwaro mondo ng'ato olos yie, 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 yie jamuomo, dwaro mondo ng'ato olos yie. Mama nochopo kama joma ng'adne rieko onge, mama nochopo kama joma nyalo nyise gimotimo onge, nikech rieko mane jogo temo te, ne gitemo ma onge mane otiyo kata achiel. Mawacho malong'o, notemo kod ji mang'eny, notemo kod rieke, notemo kod joma nyalo konye, to ne gigo onge. Jopuonj mane opuonje ajuoke monego odhiye, notem kelo rieknigo te. Mowacho ni joyudo pesa nego mwandune norumo e lwet jothiethgo, norumo e lwet ajuokego, norumo e lwet jong'ad riekogo, nochopo kama oonge kod pesa nikech notemo mogik. Dhano nyalo temo kod rieke, dhano nyalo temo kod pache, dhano nyalo temo ka nitie thuolo mar temo, to ya ka nitie weche moko ma kata item to onge dwoko. Mama mawacho malong'o niya, e kindeno mama nodok e pache to loso yie mare makende, mawacho ni nowuoyo e chunye ni an gima ng'eyo ni kama antie ni, kanyalo wuok oko kama achom kama Yesu nitie, achom kama Yesu nitie, to amuom amuoma machop mamul mana riak lawe kende, kik amak kata lawe, amulo mana riak lawe, kachopo mamulo riak lawe kanyo kende, to kamulo tabo nwang'o chang. Mano e yie moloso, to amalo kod yie neno, to chomo kama ne Yesu nitie. Muma wacho malong'o niya, ni e kindeno noyudo ka Yesu ne wuotho ochomo ka dala Jairo, Jairo mane jatich od Nyasaye. E kindeno kane Yesu ochomo e dala Jairo, to mamani bende owinjo ni Yesu okalo, to nyosega winjo humb Yesu, nyosega winjo ni Yesu chango ji, nyosega winjo ni Yesu kelo konyruok, nyosega winjo. Ruoth oora mondo abed ja, mondo akel wach mondo iwinj. Wang'isi ni Muma wacho niya, ni yie biro kuom winjo, to wach Nyasaye mwayalo ni, wayalo mondo iwinj to ilos yie, mondo itim kod ogimo. Muma wacho niya, no mamani kowinjo ni Yesu okalo, to wacho ni chandruogni oroma, weche ma dhano osepuonja ok okonya, ja pesa noserumo te, arufu osetho, ji oseringa nikech adum tik kama antie, dhano onge ng'ama mor koda, to afwenyo ni ng'ama dikonya en mana Yesu no kende. To ayo loso yiene moro, to wacho ni yiene kanyo, ofwenyo ni komulo amula riak law Yesu kende, ok omulo Yesu te, omulo mana riak lawe kende, to onwang'o konyruok mamare. Muma wacho ni ok nodewo, nochomo kama Yesu nitie. Muma wacho ni nobiro kod katoke, manyiso ni ok nogomb mondo ji onene, nikech kane obiro gi mbelene, to ka ji onene dhano ne nyalo geng'e maketh yie mamare. Dhano jaketh yie ji, ok nodwa ng'ama ng'eyo kochomo Yesu. Nowacho ni chandruoga ochopo kama en mara kenda, nowacho ni gima kale an ma gini hinya kenda, nonwang'o ni gima okale en ma gino tieke kende, to bedo kod paro na aa, ma ok wach mapim na ng'ato. Wanyis ni ng'ama loso yie ok riw pache gi jomoko, ng'ama loso yie ok tim gima jomoko timo. Owacho ni mane go pacha, oloso yie ne ken owuon. Jawinjo kod janeno mara, Ruoth onyisa ni mondo anyisi ni mondo ine tekone, mondo ine nyalone, dwa mondo ilos yie moro, yie ma mari in iwuon, gimitimo ma in moa e chunyi, ma Roho Maler ochikie. Roho Maler ochike ni aa, dhi adhiya to donj kod toke, to mula mula riak law Yesu kende, tibiro nwang'o konyruok. Kawuono ni Yesu manyo ng'at moro moloso yie mondo okony kodo dalane. Kawuono ni Yesu manyo ng'at moro moloso yie mondo okonygo nyithinde. Kawuono ni Yesu manyo ng'at moro moloso yie mondo yieno okelie konyruok ne dalane. Wawuok kod jawinjo kendo janeno mara, e kinde duto mag ngimana ahero mondo atim nenda mara awuon, ok adwa mondo atim nend jomoko, nikech ang'eyo Nyasacha kenda. Nyasacha ni osega timona. E kinde moro chien ka, kane waloro higa mokalo, nagombo mondo atimnie nenda moro matin mosekonya an awuon. Kinde machon ka nyocha nabiro Lolwe TV ka mondo ayal kod okinyi, to nitie wach moro mane timore dalawa, ni minwa monyuola ne kinde mang'eny ne madho kong'o malong'o ne en wach mamaya kwe kendo kinyi mang'eny ka nabiro sama abiro e studio mabiro mondo ayal Yesu koro yaka igona sim moko sim mararacha sim ok donj sim ma kata ka ni studio ka to kawinj ka wach mayalo an konya to wachno nodhi koda ma wachno ohinya ma wachno odwoka piny wachno nomaya kwe mang'eny to nafwenyo wach moro nonego alos yie ma mara jotich Nyasaye ma osiepena ne nyalo wachona ni in jatich Nyasaye ok owari maber nikech ang'o ere ka diwacho ni minu monyuoli ok owar to in to iyalo ni ji injili wachno nodhi koda mang'eny wachno nohinya wachno nomaya kwe wachno nomaya sunga mara wachno nomaya chir monego abedgo kata kayalo Yesu to yaka nachung' odiechieng' moro matimo singruok kod Nyasaye maloso yie moro ma mara to awacho ni Nyasaye ne en wach achiel wach minwa an ok awar ji in emiwaroga ji in kendi kendo kata ka jogo nyalo yanya ne bed ni an ema waro ji dakwongo kod minwa sama nanwang'o warruok tang'iso Nyasaye nadwa chiwo mamani e lweti taloso chokruok moro Disemba tawacho ni Nyasaye wach achiel ni chokruogni an emikonya chokruok asegabedo kaloso to ji nwang'o e konyruok to bende ma an emikwongo koda tang'iso Nyasaye ni nyaka ires minwa ang'iso Nyasaye ni nyaka iwar minwa ang'iso Nyasaye ni nyaka ires dalawa ang'iso Nyasaye ni nyaka ires gweng'wa ta lamo Nyasaye to waloso chokruok tanwang'o chiwo tachiwo ni Nyasaye muma mana wach mang'eyo ni kane Disemba atieko chokruok takawo thuolo tadhi dalawa to awuoyo kod minwa e wach Nyasaye tamako lwete talamo ne Nyasaye taya awuok adhi chokruok moro machielo to kaduogo to minwa timona neno ni nyathina be bang'i mawuok cha to Nyasaye norunga wach monomaya kwe madhi e kanisa ma bende asekawo warruok ang'iso jogo nolamna adwa warruok to chunya noyawore nawinjo ka gimoro obiro momiyo chunya oyawore nakoso kwe bang'i mawuok cha awinjo ka koso kwe madhi e kanisa masekawo warruok koro sani an ng'ama owar koro kawuoyo to sani minwa ng'ama owar wachno nyomaya kwe taloso yie kendo jawuoyo ka janeno ni ka ng'ato oloso yie kuom Nyasaye nodwaro wach moro to Nyasaye timo sani mawuoyo kod ni minwa war chunya ohere chon aluor kata wacho ni ji kuom minwa to kawuono mawuoyo ni nikech naloso yie ne minwa war minwa wach madwa mondo awuoyo kod jawinjo kendo janeno mara ruoth dwaro mondo ilos yie iwach manadi mikale ruoth dwaro mondo ilos yie ilweny manadi mochomi ruoth dwaro mondo ilos yie iwach mamiyi wich kuot obed nyithindi obed dhako midakgo obed dichuo midakgo obed ohala ma intie ruoth dwaro mondo ilos yie tae ubiro romo kode e yie kanyo muma wacho ni mama nodhi gi chien chien ok nomanyo ng'ama gidhigo ok nomanyo ng'ama ng'ado ne rieko ok nomanyo ng'ama biro puonje gimonego tim muma wacho malong'o niya ni mama ni kane ochopo kama nomule riak law Yesu to owinjo ka rembe mane dhiga to ne ton ga ton ga ton ga owinjo ka rembe nochung kanyo muma wacho malong'o niya mama nobedo gi msimamo owacho ni wach mang'eyo na an ok adhi kama kama achung' motegno Jakobo wacho niya ni ng'ama dwaro wach kuom gima kuom Nyasaye nyaka bed kod yie ng'ama dwaro gima kuom Nyasaye nyaka bed kod yie mama ni oloso yie mamare mama ni oloso paro makende nodwa ni mondo one Yesu odwa ni mondo one teko mar Yesu odwaro mondo one nyalo mar Yesu e ngimane wich kuot ole harufu marach ole yani gik maber dhano ringe bet kendo ole adwa ni mondo awach ni jawinjo kendo janeno mara ni ka ng'ato oloso yie to ng'ano moro Nyasaye ka ng'ato oloso yie to gino yieno ema ywayo Nyasaye kendo Nyasaye donjo mondo otim ka ng'ato oloso yie mare nodwa neno Nyasaye e ngimane to Nyasaye biro biro nadwa ni mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara nonego ilos yie ma ok idhi koni kod koni onego ilos yie motegno onego ilos yie ma yieno eminyiewo kod gik Nyasaye ka ng'ato oloso yie kata kituo sani tadwa lamo kodi mana kiyie yieno ema Nyasaye biro lori ng'ama oloso yie ema Nyasaye biro biro ire ng'ama oloso yie yieno ema Nyasaye kolor to timogo gik moko mag malich ma dhano ok nyal paro chunya mor kod jawinjo mara kiloso yie mondo irwakie Nyasaye kuom wach moro ma Nyasaye neno kobedo matek e ngimani kinde mang'eny asegabedo kawuoyo kod ji talamo ni ji to jomoloso yie oseneno gik moko madongo kendo aselamo kod jomoseloso yie maneno ka Nyasaye otimo ni gik madongo kata sani nitie ng'ama oseloso yie madwa lamogo nadwa mondo awach ni los yie obed ang'o mikale obed ohandi ema okethore obed jaodi ema sandi obed nyithindo ema osesandi odwa ni ni mondo ilos yie. Yieno e pesa minyiewo kodo gik moko kuom Nyasaye. Ng'ama oloso yie, ng'ano moro Nyasaye. Ng'ama oloso yie ni Nyasaye nyalo, ng'ano ema miyo Nyasaye biro e gike. Ng'ama oloso yie, ok ng'ama oloso omadhi kama kama. Nyasaye kodwa ng'ama jahubagabaga. Nyasaye kodwa ok mor kod ng'ama en ka nigo kiny en koruye en ka. Nyasaye dwaro ng'ama oloso yie. Mamawacho malong'o no mama mane iye chwer cha nochomo Yesu tir. Owacho ni ka mula mula riak lawe kende. Yesu wacho ni awinjo ng'ato omulo riak lawa. Kara kamimulo cha, kamane samane chunye owacho ni komulo riak law Yesu, to kanyo ema ne chuny Yesu be osekonektie kod chunye. Koro Yesu bende amalo mondo ochung remo. Wanyisi ni remo en ngima. Wanyisi ni remo en sak, en misango ma ng'ato chiwo ni Nyasaye. To misango e mage mane olwa opuko ga piny. Mane gima nokoso ngima, nokoso kwe, to Yesu chungo. Kata gimikale sani, Yesu oikre mondo ochung. Lweny mikale sani, Yesu oikre mondo ochung. Kwe miyo ka mikoso sani, Yesu oikre mondo ochung. Kichomo yie ter, miwacho ni Yesu ni wach ming'eyo ni ka lamo kod Nyasaye sani to inwang'o konyruok. Adwa ni lam kod Nyasaye. Ng'ano matuo adwa ni lam kod Nyasaye. Ng'ano man kod lweny adwa ni lam kod Nyasaye. Ng'ano ma miwinjo ka nitie joma badhi gope, ma mayi kwe mar kata igombo mondo iring ot kata dala. Adwa ni lam kod Nyasaye. Adwa ni los yie moro ni Yesu ni kod gimoro amora midwaro. Ng'ama oloso yie to ng'ano Yesu biro donjo e ngimane. Goya chongi piny kama intie, maka maka TV kama intie, kula kula wi kama intie dichuo wadwa. Adwa mondo alam kod Nyasaye ma ng'ato koyie kuome. Nyasaye ma ng'ato kochomo tir, ok odewo lweny mikale, ok odewo wichkuot ma in go, ok odewo jok mosenyieri, ok odewo gik misetemo. Yesu ni ka ng'ato odoga kuome to nwang'o konyruok makende. Yie chongi piny kama intie mondo walam kod Nyasach konyruok, Nyasach kwe, Nyasach nyalo, Nyasaye ma jalok gik moko. Ka ng'ato oyie kuome to sani idwa neno badeno gimotimo nikech yie miloso, ok nikech awuoyo. Aa, kiloso yie ni Yesu timoni sani to timoni atima sani. Nyasach nyalo, Nyasach kech, Nyasaye ma jaadiera. Aonge teko mane gima nawacho kachako. Aonge nyalo mane gima awacho kachako. To an gir tich mari ni ora mondo awuo kod jogi. Ni in giminyiepo kodo kuomi en yie. Gimikawo kodo gik moko kuomi en yie. Gimikelo kodo lokruok e miere en yie. Gimikelo kodo lokruok e familia en yie. Gimikelo kodo lokruok e ngima en yie. Gimikelo kodo lokruok e luong en yie. Yesu yieno ema ne awuoyo kod jogi. To mama moro go chonge piny, dichuo moro go chonge piny, wuoyi moro kulo wiye piny. Nyasaye mantie ma ok lokre. Kaka nawachoni kachako, ni Ruoth an mana gir tich to ng'ama timo mano en in. Nyasaye tumne limbe sani. Nyasaye tumne lim jatuono sani. Timne limbe kichange. Timne limbe kimigi kwe. Timne gi limbe sani. Ng'ata ng'ata mogo chonge piny, mognitie wach moro mane iwuoye Nyasaye mondo okonye e ngimane. Nyasaye konye kimiye kwe, kimiye ng'wono, kimiye kech. Nyasaye mantie ma ok lokre ni nyisa na awachnegi ni yieno kende, ok ng'ato baga baga. Ka ng'ato chomi tir, Nyasaye bed jakore kidwok miye dwoko kendo kowuok e chonge wone teko ni lochni mondo nyingi kende monwang' duong'. Jehova go erokamano nikech kwe makende mimiyogi sani. Erokamano nikech kwe makende mimiyo Lolwe TV ka. Erokamano nikech kwe makende mimiyo pinywa ma Kenya. Erokamano nikech loch makende mimiyo Bishop na Bishop Kavod. Erokamano nikech pinywa mar Ramunde Ugenya Masiro kanyo. Nyasaye kel kwe kod ng'wono makende. Erokamano Nyasaye mantie nikech ng'ato ang'ato moritie wach moro mane en go. Migi kwe, migi loch, kendo giwuok e chong, giwuok kod nyalo e nyingi onwang' duong' e weche te e ha piny Yesu ma jawar. Amen. Chunya ogo erokamano ni Nyasaye maduong' momiya ng'wono kod kech mondo awuo kod jawinjo kendo janeno mar odiechieng' ma kawuono. En ng'wono makende ma Ruoth nomiya mondo awuone, en nyiepo kode kod yie. Ka ng'ato yie to ok obi ywag ang'e. Ka ng'ato dwaro mondo akonye e wach moro, Ruoth nomi thuolo mondo iwinja nikech nitie gima Ruoth dwaro mondo itimre e ngimani. Namba na en 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40. Namba na piny screen ka kaw mondo igona sim. Nyinga Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wayudre Nairobi ka e piny mar Dandora. Wan go ofis kanyo kibiro to nitie wach manadi mantie ibiro nwang'a mondo walamie kodi Nyasaye. Nying Nyasaye onwang' duong'. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya wendo.